Laktar Kakalera Mugi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandruto Tieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore gik mopogore opogore wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mondo miarwake wendowa kendo daktari wobonyiswa ni nyinge nga en nyar kanyo olonye weche mage aeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo oganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere iluongo ni nutrition kata dietitian. Emomiyo kawuono wadwa go mbaka kama nikech ngima en mwandu, samoro mit ne dhogi to rach ne dendi. Samoro bendo rach ne dendi to mit ne dhogi. Aero ga line no mokalo. Iwacho ni seche mineno ko mili no, mano orach kod dendi. To seche mineno ko komita inye dhogi no, mano nyalo bedo no ber gi dendi. Dr. Phoebe kawuono diher puonjo wa weche mage? Kawuono dwar wuoyo kuom ratil malal apoya nono. Ratil malal apoya nono ofulo ni ji mang'eny sani timo orako kata gik mang'eny mondo ratil olal mani luongo ni planned weight loss. To nitiere moro malal ma ok ichano. Koro wadwa ng'eyo ere kaka wanyalo ng'eyo tiend wach mar ratil malal ma apoya nono to kendo kaka wanyalo konye gi yor diet gi kuonde mamoko. Koro wadwa wuoyo ratil madok piny kata ratil malal apoya nono. Seche mowacho ni apoya nono tiende ni ma en ng'at ma chiemo kako chiemo ga pile, ma en ng'at ma samoro ko exercise kata exercise ga, to gi kanye monego bed ni samoro tuo, gi kanye monego bed ni ng'ato fwenyo ni ma to en maber to ma to nyaka bed ni gimoro rach e del. Ratil malal maber en ratil mi ichano. Inyalo chano ratil iluongo ni weight loss program. Koro ichano ni dwa timo rako, ing'eyo ni dwa timo kata idhi e gym, kata ing'iyo chiemo michamo, kata nitiere lokruok moko miketo kuomi ming'e ni dwaro lose weight. Manyiso ni en planned. Kendo ibedo gi target. Wacho ni samoro ratil 80 kata kilo 80. Wacho ni adwa temo matek mondo achop 75. Mano iluongo ni planned weight loss. To mwadwa wuoyo kuome en weight loss ma ok ichano, ma ok itimo ne orako, ok itimo ne gimoro amora. Tipo mana kaka koro ratil medo lal. WHO kata mana World Health Organization wacho ni ratil malal atamalo 5 kata atamalo 10 within 3 to 6 months. Mano ero unintentional weight loss monego bed ni ng'iyo. Koro ka ng'ato ni kilo 60 for example kawuono to koro dweche 3 kata dweche 6 mabiro olalo kilo 6 manyiso ni olalo 10% mar kilo no. To ok onyal wacho ni otimo exercise, ok onyal wacho ni en gich, labda en miyo mokonyore, ok onyal wacho ni ng'iyo diet ne oloko. Gina ratil malalala kata ka ok ong'eyo. To mano ero concern. Kendo bedo concern ahinya koponi olal makoro ng'ano donje underweight. What's malnutrition nyalo bedo overweight kata underweight. Koro ka en ratil molal mang'eny mowuok odonje underweight manyiso ni body mass index tin ne 18.5 kata visit loneno ka koro dende odok kabisa. Mano koro mwacho ni unintentional weight loss. To kendo unintentional weight loss nyalo kelo malnutrition kata mana tin ahinya mar kilo. To tin ahinya mar kilo ka ok ong'i maber to with time nyalo kelo ne chandruok mamoko kata mana bedo koro ni ok onyal timo tijene, tuoche moko donjo gima kamago. Koro momiyo nyaka wabed very careful mondo wa observe sama weight loss no donjo ka ok ochanore to kendo wang'e ni to ere kaka inyal time kaka kapok odhi mabor. Wamula ne ka body mass index ka iwacho ni kapono no tine 18.5 koso 18.5. Mori nyalo pimo ni kora mugejwa kaka ng'ato nyalo ng'iyo kata kodhi e clinic kaka inyalo pim BMI ne kata body mass index. Tinde hospital mang'eny kata mana meke county referral hospital kata mana dispensaries gingi gimoro miluongo ni kilo minyisi ni kuongi nyone triage kaso kendo nitiere gimoro mikete wi miluongo ni stadiometer. Koro mano kilo ni gi stadiometer nitiere kaka nutritionist calculate mondo yud body mass index. Koro body mass index no en ga mana achiel kuom kidienje mitiyo godo mondo ng'e ni to ng'ato kilo ne ber, kilo ne tin koso kilo ne ng'eny kendo kata kilo ne ng'eny zaidi. Manyiso ni underweight mano body mass index ma 18.5 and below mano koro underweight. Normal weight 18.6 to 24.9 mano normal weight. Overweight 24.9 to 30. Koro above 30 koro nitiere obese class 1, obese class 2 mano koro above 30 and above. Koro mano enena achiel kuom kidienje mitiyo godo hospital masani wan godo. Kopo ni jaminjo wadhi hospital to onyalo penjo mondo opim ne body mass index. Nurses mantiere kacha kata nutritionist mantiere kacha kao mana kilo ni e kilogram to kao height ni in meters to ginyalo calculate milongo ni body mass index. To en achiel kuom ranyisi manyalo nyiso mapiyo ni to be kilo ni tin
kilo ni normal, kilo ni malo, koso kilo ni excessively, maluongo ni obese. Manyiso ni koro okalo ratil monego bedi koro ne class 1 kata class 2 mamalo. Emomo wacho ni 18.5 e matin mogik. Yudo ka jomoko lalo kilo madonje 18.5, madonje 16.5 kata below. Koro mano excessive underweight. Makoro wacho ni malnutrition, overweight, weight mang'eny kata underweight, weight matin, gitegi luongo ni malnutrition. Nyakora Mugia Jwang en lalo ratil mar del moki chano. Iwinjo gima Dr. Phoebe lero kacha ni thothne ji chano ga ni adwa dhi e gym kata adwa ni mondo mi alok diet kaka chiemo, adwa ni mondo mi atim achiel ariyo adek mondo mi ratinda odok piny. Tipo mana kiwito ratil kata wati moro ineno ka wito ratil de bede ni ang'o matimore e dende. Tinyalo fwenyo nade ni ratil lala. Watiere kod picha moro ka ama bede daktari bro tiyo godo mar lero ne Nyakora Mugia Jwang wacha BMI body mass index mani wacho cha. Kopogore kod mano thothne wang'iyo ga weight e ratil. Wadhi to wachunge ratil kaito bende ji ng'iyo lewni ma ji rwako ni skada ne yande no roma kata long ne yande oroma. Bende ka ng'ato neno ka koro lewni donga ahinya ng'ato nyalo chich ni nyaka bedie ni kopogore kod ratil kachiel kod lewni ang'o kendo ma ng'ato nyalo fwenyo godo ka owito ratil ma ok ochano. Erokamano wacho ga ni adipose tissue mokwongo ga ka ng'ato medo kilo kata ko lose kilo to ng'enyne ki weight chako deposit e bat mamalo ka iluongo ni mid upper arm circumference kata mana around the thighs. Koro ka bado already nono ka bat nini dok matin kata mana the upper arms kata mana the thighs lalo tegruok gi kata dok chien mano ranyisi mokwongo. Mar ariyo prominent rib code manyiso ni ka choke maka koro chako neno kata kirwako nanga kata kidhi luokori tineno ka koro chok collarbone ni wuok gi oko kata mana ribs membele kabe koro neno kata mana ribs medel koro inyalo kata mana kwano gi mano be ranyisi machielo. Moko bende facial structures samoro kane ineno ka koro face ni dok ka gima bedo tina manyiso ni koro kilo moko lal. Kaso kendo bendo wacho ni kata mana functionality gik mano inyalo timo kawaida kunjo kijony mano ka koro samoro kan inyalo ringo kinyalo tiyo tije meot idwa ni nindi sekete idwa ni mondi beda pinyo kidwa timo gik ma misebedo kitimo to ka in lewni be koro lewni bedo madongo to kata ka belt ineno kata kama ne itwe belt ineno ka koro iteno ni mondi read belt lewni bedo madongo. Koro ng'enyne kama wadake samoro onge weight to nitiere jok madak gode udi kata ka kunyo ka ji comment ni ai to kilo olala hinya kota mimbe kiwinje dendi ka gima lewni ka iyo yot kaso olo nikech sami lose weight ilalo gimoro ni muscles era teko meke del koro rateko medede olo noero fatigue samoro bende nitiere tuo moro modonjo mane yonge kata mise fwenyo ma bende temo mondo ratil ma kawaida cha odog piny mwacho ni 5 to 10% within 3 to 6 months mago ranyisi moko manyalo koro wang'iyo ga visibly kaka kilo ni en gigo misebedo kitimo ka lokore lewni misebedo kirwako ka dok matindo kopogore kendo gi body mass index manyal time hospital. Nyakora Mugia Jwang en gima inyalo neno kata en gima inyalo pimne hospital ka pono nono nitiere kama kilo ng'enye bende inyalo fwenye ka ipimori e ratil. En mana ni kineno dweche 3 dweche 6 ka ratil dwa dhi matut ahinya en ang'o matimore dendi. Kapok wadhi matut mokalo kanyo daktari watiere kod BMI wach mar body mass index moro inyalo chungi puonji Nyakora Mugia Jwang mondo mi giyud gini maler gima itemo puonjo odiechieng' majaber ni. Erokamano anyo koro kawuono atemo puonjo wa gimiluongo ni body mass index. Body mass index ni en kilo sama inyono ratil cha to kilo dhi kaore wach ni el kilo ni okaore ma 60 kilograms to pim height ni oyudo ni maybe en 1.64 koro ikaw 60 kilograms cha divide by your height and meter squared koro mano titimo mayot hospital tinde bende calculators obiro mayot maiketaketa koro koponi odhi oyud ni body mass index en 18.5 kilograms per meter squared waluongo ni kilograms per meter squared mano nyiso ni underweight ofulo ni kilo ni tin kaluore gi urefu mari to gi weight mari. Ememo yudo ka jomoko nyalo bedo very tall tiparo ni in underweight to kidhi pim body mass index yudo ka kilo ni cha is within the normal range nikech urefu mari. Koro 18.5 no ena maka manyiso ni no kaka ndik ni less than alama no fulo ni less than koro less than 18.5 mano ko luongo ni underweight. To kendo nyako wach ni body mass index en mar adults ipimo godo mana adults ma 18 years and above. Kineno ma normal green kanyo 18.5 to 24.9 mano nyiso ni normal weight manyiso ni you're within the green ranges kori temo mondo kiki bed matin 18.5 to kendo bende kiki kal 24.9 to atamalo mang'eny mar Kenyans nitiere kaindi BMI 25 to 29.9 mano koro overweight manyiso ni ine diere
in a high risk mar bedo obese. Koro sama in overweight ne makoro ber ka itemo matek mondi wuok e orange no idonje green. To ka in e red mano ko luongo ni obesity class 1. 30 to 34.9 kind koro opportunistic chronic infection nyalo donjo kaka diabetes, hypertension, gik machal kamago eko. Kaso koro extreme obesity 35 to 39.9 maendi bende nitiere yudore mang'eny, to kendo koro ka en obesity class 1 gi obesity class 2 koro chuni ni mondo yud assistance kata mana mondo yud help from a dietitian kata nutritionist, nikech ka oyweyo ma obesity oko bedo handled to koro gimolongo ni magonjwa tegemezi kata mana tuoche moko maka advantage mar pressure go koro nyalo donjo mayot. Wacho ni magonjwa tegemezi. To daktari moro koro samgi kama wagikeni waseng'eyo kaka wanyalo pimo body mass index, waseng'eyo kacha kaka ng'ato nyalo ng'iyo inena ka ochako gi badi dok piny, bembe ni dok piny, ng'ede ni chako neno, kaito bende winjo kiol. Debede ni ang'o matimore dend ng'ato? Ma en ng'at ma samoro chiemo kako chiemo ga pile, ma en ng'at mok tim exercise kata timo kako timo ga pile. Debede ni ang'o matimore del kata ang'o gini manyalo miyo ng'ato wito ratil kamano? Koro ratil witore ne gik mang'eny. Kendo wasebedo kwa wacho ni kik waring ka wacho ni ng'ato chiemo. Gimokwongo onego wang'e ni to what are the cause, what is the underlying cause. Koro causes mokwongo ging'eny to be ok en tuo kende. Samoro nyalo bedo ni overreactive thyroid kaka wacho no, mago luongo ni metabolic kata hormonal changes. Koro metabolic kata hormonal changes gitimorega ka nitiere tuo moro manie kaka diabetes kata mana chronic illnesses moko nitiere manyalo kelo overreactive thyroid. Koro overreactive thyroid ofulo ni ichiemo to chiemo regore mapiyo moloyo kaka ichamo, nikech obedo kwacho ni ka idwaro lose weight to chiemo madonjo obed matin ne exercise mawuok. To ka i gain weight to manyiso ni chiemo madonjo ng'eny moloyo output. Input gi output onego balance. To ka i lose weight manyiso ni samoro input ng'eny to output bende bedo mang'eny zaidi. Koro mano nyalo bedo gimomiyo. Mar ariyo nitiere bende tuoche moko ma nyalo kelo weight loss, luongo ni digestive illnesses. Nikech chiemo ka wachame ko owuothe lokro to the intestines mondo bed digested, mondo konyo bed absorbed the large intestines, small intestines kaso bang'e owuogi. Koro digestive problems gimoko kaka chronic bowel disease, pancreatic illnesses, diarrhea, mago eko nyalo kelo celiac disease makoro wandiko kanyo noero nyalo miyo koro chiemo cha ichame to oko bed absorbed nikech nitiere bowel challenges. Digestive fulo ni chiemo kaka regore, barabara ma chiemo kale mondo regro nitiere gi kasoro. Koro chiemo nok regre maber. Koro chiemo to oko regre. Most of the times jok mantiere gi digestive problems koro nitiere symptoms mabro luwo kata ranyisi moko kaka diarrhea, koro bedo samoro vomiting, weche meke dep, weche meke chuny ma ng'ok kata chuny mating'ore, weche keke bloating manyiso ni gas ng'eny, chiemo ok bed digested. Mano another reason. Another reason bede cancer, treatment mar cancer iluongo ni cancer cathexia nyalo kelo lal mar kilo. Kendo bende masani wawacho ni nyako bed multidisciplinary. Samoro bende stress gi anxiety gi depression nyalo affect appetite, kendo nyalo affect kaka ng'ato iluongo ni msongamano wa mawazo kata mana rapar magine. Dangni mag paro. Wamake ka dangni mag paro kanyo wayude yweyo nyakora mugia juanga. To wadhi ya olainde wa mag simbo chon, wadhi ya SMS bende chon. Namba mar SMS en 3 no wito ratil mar dela ma oko chan. Kikidhi mabor kata matin kikisudi. Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manegbendi gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho, kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en, kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor ma adiera.
Mondo yud wenda ni kaka skiza ting mari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Maiye Nyasacha, ere kaka biro deal gi nitini? An ageno ni ok obi chako neno ne lit mondo makre kode kendo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo gigo manyalo miyo ng'ato wito ratil ma ok ochano. Wayudo kacha ni nitiere tuoche manyalo donjo kopogore kod mano kaka chiemo regore e dendi chakre dhogi nikech rego chiemo en ga gima chakore e dhok. Seche injake no mokikore go lawno already sechako rege. Seche moridore e lokro nyaka ich oregore. Ka nitiere lokruok e yor rego chiemo mano nyalo kelo ni chandruok. Kopogore kod mano tuoche kaka weche ich mofundore abenda winjo kimulonwa kacha kanyo mane wantiere tuoche kaka mag diabetes, tuo mar sukari kachel kod tuo mag pressure bende wacho ni nyalo miyo ng'ato yudo chandruogni. Haya, msongamano wa mawazo. Msongamano wa mawazo luongo ni parruok madang'ni. Emomo nyaka wach ni weight loss management kata mana weight gain. Parruok madang'ni nyalo kelo kilo mamedore mang'eny kata kilo madhi piny. Manyiso nitiere gimoro machando pachi to koro wawacho ni en multidisciplinary. Samoro ka nitiere patient kata mana mabedo managed on severe weight loss to samoro ken nutritionist kende ibro involve counselor kata mana psychologist mondo ng'e ni to what is the root cause. Koro sama wa handle gimiluongo ni kilo kata ratil malala poya nono to wamanyo gimiluongo ni root cause kapok watimo gimoro amora nyaka bed ni nitiere root cause moro nitiere gima kele en tuo moro modonjo manyien en yath moro ma japtuo ni nitiere yedhe moko bende ma interfere gi absorption meke chiemo koro kelo mad absorption en stress moro mantiere manyien en grief. Jomoko bende just relocating from one city to another, from one country to another nyalo kelo depression. Kata mana bedo diagnosis manyien e yot mago nyalo kelo weight loss. Kendo bende wawacho ni samoro bende infections kaka ma oral sores ma affect njako chiemo kata mana chamo chiemo. Infections meke throat manyalo affect muonyo chiemo bende mago some infections manyalo kelo weight loss. Koro weight loss ok wang'iya gi malo, wang'iya ni to piny kachacha en ang'o makele. Koro gima kele no en ni chako handle ka achiel gi improving diet mar jatuoni. Aneno kamoro ka tuoche kaka mag njofni kata parasites worms mulnaka Koro parasite worms ikelo weight loss e yore ariyo. Mokuongo parasite worms en koro otegemea njofni otegemea chiemo michamo. Manyiso ni koro o compete gi nutrients. Koro kichamo nutrients to gimbe nikech gin around the intestines gimbe gidon mondo gicham nutrients gweko. Samoro bende ikelo muloni anemia nikech gidhodho remo, giywayo remo. Koro sama giywayo remo to gi compete gi nutrients. Kendo sometimes koko bedo manage to koro ginya keto loss of appetite. Koro winjo ka okidwa chiemo, koro sama chiemo ni odok piny to koro kilo bende nyalo dok piny. Samoro bende nitiere nausea ma bende bedo kan. Koro mane momiyo parasites is also a concern e weche meke weight loss. Kata mana njofni, kata njofa. Nyakwara Muge Jwanga en tuak madaher mondo midonje matut nikech en gima nyalo timore ne ng'ato kokia kata kong'eyo ma ing'e mabeni tuo moro nodonjo. Koro iwacho ni nyaka beni tuo ni momiyo awito ratil. Moro timore atima to king'eyo gima timore to iseche mapok idhi laktar ikuongo ing'eyo ni to debede ni ang'o molokore e dendi. Waseyawo lainde wa mag simu, lainde wa mag SMS bende wayawo. Namba mar SMS en 23600. Namba wa mar simu nitiere screen mari go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari seche ma ng'ato biro iri itimo nonro nang'o mondo mi yud ni kata ang'e ni seng'iyo ng'ato ikete e ratil mi ng'iyo body mass index mare. Koro mokuongo inyalo penje the trend. Kata inyalo yiena kawie simu kata wadhi. Hello penj laktar. An Pastor Boss. Machiegni? An Pastor Boss penjo laktar niya. To ka ng'ato madho kong'o moloyo kong'o mokuongo kaka changa gi nyasore to gi ndawa, mano donge nyalo miyo weight mar ng'ato dog chien koso mano to nyalo mede? Erokamano ahinya jawinjowa.
ka iwuoyo kuom kong'o, changa, ndawa kod nyasore. Kong'o, kwa wuoyo kuom kong'o kendo iluongo ni empty calories, manyiso ni gina debe tupo, en calories ma ok konyi e dendi. Koro ginyalo timo gik moko ariyo, ginyalo miyo imed kilo kata ginyalo miyo ilor kilo. Koro loro kilo biro nikech samoro ichamo kimadho changa kata kong'o mang'eny to appetite samoro jalal nikech gi replace the food. Jomoko bende madho kong'o kata changa on empty stomach. Koro mano kitimo koro gi compete gi chiemo to kendo koro yudo ka most of the time side effects meke changa mang'eny kata kong'o mang'eny en vomiting, en diarrhea, en nausea, mago kendo nyalo lalo nutrients. Koro mago sana kong'o kata changa bende gin contribution maduong' ahinya kuom lalo ratil. Sana lalo ratil apoya no nikech most of the times jogidwa ni gimadh kong'o on an empty stomach to gino bende compete gi chiemo nikech koro the liver, pancreas dhitiyo matek mondo ogol rateke meke kong'o cha del to samoro chiemo ok bed digested kata ok bed absorbed bende maber. Kendo bende most of the times joma madho kong'o mang'eny dwa no cham nyama choma koro ok gi balance that. Koro mano bende achiel kuom gima nyalo bedo ni nutrient loss jok machalo kamano. Gordon, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Gordon. Awinji maber. Awinji maber machiegni. Apinjo ne ya. Gordon. Hello. Gordon wuo wawinji. Apa ni Gordon okoikore mar penjo kata kamano unyalo kauna penjo mar Gordon ochwalnwa mondo mi wapenja laktar. Ne wantiere seche ma ng'ato osebiro iri e osiptal, ng'ato biro iri e clinic, ibo ng'iye kako chal, ibo go kode mbaka history mar ngimane kako osebedo, ibo ng'iyo body mass index kaito Koe en ng'ama nyalo paro the trend kata nyalo paro the weight loss trend. Koro kata kosebedo kopimo 2 months nyalo penjo ni the last 2 months en kilo adi kata the last 3 months en kilo adi. Koro trend no nyalo miya achiel kuom ng'eyo gima nyalo bedo ni timore e dende kanyo. Mar ariyo nyalo penjo ni ang'o mo o change. Nitiere symptoms oko en gi diarrhea, en gi vomiting, en gi loss of appetite, koso en gi fever. Koro itemo find out ni to what is the root cause. Kata ni be en gi appetite buchimo maber to kuchimo be retain chimo maber to samoro ko retain. Nitiere yath moro mopogore mosebedo ko mosechako tiyo godo mopogore gi mosebedo ko tiyo. Kata nitiere diagnosis moro manyien mane daktari omiye. Kata nitiere koro the need kata mana mondo odhi through diagnosis mondo yud ni to ang'o machande. Koro nyaka ikuong ing'i history mondo yud the root cause. Koro kisebedo root cause kata yudo ni loss of appetite mano mi handle. Kiyudo ka the root cause en ni maybe uchimo to nutrients lal mano mi handle. Koro nyaka ing'e the trend, ing'e what has changed kaso bang' manero koki nyalo timo diagnosis and support. Dr. Phoebe ayudo penjo mar Dr. Mar Gordon ne penjo kacha ni owacho kacha ni kane poko nyombo ne en kod kilo 80 to yande no nyombo okang'eyo ni no nyombo dweche adi mokalo kata higni adi mokalo to sani tiere kod kilo 74. Debe ni ang'o motimore mo kilo 6? Koro dwe ber ko nyiso ni to en muda mane mosewito kilo 6 noero to osebedo kotiyo ne kilo 6 kata activity level ne ing'eni bende sami nyombo responsibilities koro bedo. Koro osebedo ka omedo responsibilities, maybe otiyo mang'eny kata otimo exercise kata otimo a lot of physical activities. Koro konyalo nyiswa ni within those 6 months 6 kgs go or lose gi around within 2 years, within 1 year. Nikech nowacho ni 5 to 10% within 6 months emakoro is the danger zone. Maniso ni over 10% of your weight. Koro nyalo nyiswa duration kaso nyalo ng'iyo ni what has changed nyaka no nyombi. What has changed mondo koro ng'ini what could be the root cause of that weight loss. To kane en overweight kane poko nyombo to sani en o lose 6 kilos within a span of 1 year kata 6 months to en maber nikech overweight bende ok ber ahinya ne ngimane. Okay, nyakoro moge jona ba mar SMS na riadi ka uchiel no. Ne wantiere seche ma ipimo kata ing'iyo ng'ato kaka chali wuoyo kode, ing'iyo ni chandok nyalo bedo kanye. Kara kamano yena mondo miaka wie simu. Hello penj laktar. Hello. Mano Amos. Machini Amos. An Mombasa. Nentiere semina moro na wadhi ndako moko mar gi wasunge moko. Tingi dundi malo matin. Tingi dundi malo matin. Nitiere semina mondalo ko wadhi gi wasunge moko. To ne gitemo nyisowa ni riwruok kaka dhako gi dichuo bende en gima nyalo duoko kilo sana. Koro gima nok ang'eyo ni to gima temo penjo koro ni to nitiere
nitie kaka duration monego bede koseno nego kech giwacho ni en gima oingo kilo mar dhano. Koro kang'eyo ni depend gi chiemo ma ng'ato chamo, koso kang'eyo ni depend gi tich ma ng'ato tiyo. Siwinjo godo. Mane mana do penjo. No ne daktari mana matin e yo machiwo koko winji maler. Niane natemo penjo lakini to riwruok kaka dhako gi dichuo. Ben gima nyalo duoko kilo mar dichuo piny. Koso biro depend gi chiemo mochamo kata gi tich motiyo. Erokamano ahinya. Riwruok mar dhako gi dichuo bede achiel nyalo duoko kilo mar ng'ama dichuo piny. To kapo nono ni nyalo duoko, debede ni ang'o matimore momiyo ratindi ni dhi lal. Debede weche. Okay, erokamano ahinya. Apara ni energy in, energy out. Ka rakota mana ka riwruok no koro energy intensive. To maybe poka winjo utafiti mawacho mano, maybe I need to check. To poka winjo utafiti manyiso ni that kind of energy intensity no nyalo miyo mondo ng'ato olal kilo kata mondo omed kilo. Antiere kod penjo machielo, to kapok adhi e penjo machielo, wayudo kacha ni nitiere seche ma kadok e weche mag grief, ma samoro ng'ato no yudo liel, ng'ato wito gimoro, kata kopogore kod liel samoro ng'ato wito biashara, gigene owang' kod gik makamago. Ere kaka gimotimore oko e ngima ng'ato nyalo donjo e obwongo ng'ato. Kosedonjo e obwongo ng'ato to ketho nyaka ratinde mar del, weche mag grief kata loss. Kata kamano kapok wakaw mani nyalo yena kawie simp Kevin. Kevin, halo penj laktar. Bungu stili no ino bunde margi mgoto sirko gotache dala margi fika. Nitire ngato ma nengi kilo pirabiriyo. To kano doge tiyo misike gi, to no tingo misike kabisa. Koro dende kendo no chako dugo pong kabisa. Makendo kakoro no chako gini to chako tingo misiko for 2 years. No chako diyo yudo ko raise up to 75. Koro tingo misiko mapeke ni be medo kilo, nikech an aparo ka ng'ato tiyo mapek to nego be ni kilo dok piny. Koko kamano je yen bungo yiero kamano. Erokamano, mana kaka wacho chande, weight gain biro ka incoming ng'eny moloyo outgoing. To bende nyaka ing'e ni samo tingo kilo mapek no gimotimo en ni ojenga muscles. Emomiyo wacho ni jok madwa gain weight kata lose weight onego dhi e gym to build muscles. Weight no sami tinge to ijengo muscles. Koro sami jengo muscles no erothe fat cells dok piny. Koro momiyo sama koro timo exercise to chiemo maber kata mano omedo kiwango ne mar chiemo nikech bende exercise mang'eny tingo mzigo bende medo appetite. Koro mano nyalo explain. To however, the same person ka odonje tich mar tingo kilo no to oko chiem kata chake on an empty stomach podo nyalo lalo kilo. Koro mago eko gin possibilities ariyo. Samoro ka otimo orako no to ko chiem kilo dhi dok piny nikech energy madonjo bedo matin molo energy mawuok. To ka otimo exercise to ochiemo maber to kendo dhi build muscles to mano dhi kelo ne weight gain. Antiere kod simu machielo. Halo penj laktar. Awito janeno wano wadok chien kama ne wantiere. Grief. Koro chiemo en a psychological process. Yudo ka psychological process kich mondo koro kata mana appetite mondo iwinji ni koro idenjo. Nitiere triggers ma otimore obwongo ma chiwo cells manyisi ni idenyo. Koro ka nitiere gimoro omo interfere gi the brain kata mana gi paro, to nyalo interfere gi appetite, nyalo interfere gi siso kata mana dwaro chiemo. Koro mane momiyo wacho ni sama ng'ato dhi e grief manyiso ni o spend time mondo concentrate gimotimore gimolokore cha, to samoro time mo spend no koro chunye ai kabisa chiemo. Nitiere jomoko bende ma koro dalo stress kata depression to gichiemo mang'eny. Seche moko bende nitiere gimoro miluongo ni antidepressants manyiso ni sama ng'ato obedo very depressed kata stress mang'eny timiye yedhe moko. Yedhe go bende seche moko nyalo interfere gi digestion, nyalo interfere gi metabolism kata mana absorption. Koro mane momiyo wacho ni grief kata mana anxiety kata mana depression gina root cause. Koro koseyud ka grief kata mana anxiety na root cause, ema wacho ni multidisciplinary. Koro then counselor bro donjo mondo ojiwe kata mana jo familia bro mondo ojiwe ochima chima matin kech kango igno chiemo to concentrate on the grief cha. Weight loss nyalo donjo, to ka weight loss odonja poya nono bedo ni koro tuoche moko nyalo donjo mayot nikech koro immunity mare kata mana ratego mare mar gore gi tuoche. BMI ma 18.5 madhi pincha, one of the risk factors en ni koro
immunity mari dok piny nikech dendi onge gi rateko moloyo ma dili ma chiemo monego bed ni konyi mondo igorri gi tuoche moko. Koro mane relationship between grief, stress, depression nyalo kelo loss of appetite kata increased appetite. Kendo bende yedhe mitiyo godo antidepressants be nyalo kelo reduced appetite kata increased appetite kata ginyalo kelo malabsorption meke chiemo. Ma en gino ma chako gi obwongo. En gino ma chere obwongo kaito biro affect kakidak kata kaka ratindi chal. Hello penji laktar. Mano Amos Mombasa. Machiegni Amos. Atemo penjo niya. Ere gik ma ng'ato nyalo mage ma ng'ato nyalo tiyo go mondo mi o maintain that weight iko lose iko medi. Kata ere yo ma ng'ato nyalo tiyo go mondo mi o maintain that weight. Kwa mfano an gi 70 kata an gi 80. Tado na maintain 70 no nikech nitie ndalo mane an gi gimoro 72 to natemo timo gimoro ni natemo reduce ko noyudo kata ko kiny nyalo kata na kaw strong tea to gi kata glass achiel mar mkati yadwa riyo kodo the whole day kendo anga chiemo gotieno. Ko natimo kamano dweche ariyo to bang'e nayudo ka seche moko bang'e nayudo ka tek adhi amedo weight kar ne duoko piny adhi ayudo ka medo. Koro atemo penjo ere kit chiemo moko kata kaka wanyalo maintain weight mada penjo dokta. Erokamano ahinya. Koro wacho gani weight loss kata weight gain en individualized. Koro kapok iwacho ni in kilo 80 tidwa ni mondo idok nyaka kilo 70, body mass index mari chalo nade. Get samoro in 70 kilos to according to your height in normal weight kata mana in overweight. Koro ber kai maintain to wacho gani maintaining weight kata mana trying to medo weight nitire gik manyaka itim. Waketi aketa kanyo mana matin nyakwara mugia jwanga gik manyaka itim ko kidwa ni medi bendo kidwa ni wite tidwa ni mondo mi maintain kama entiere no. Mano wabocha kogodo kwa sea yueyo omiyo kikidhi mabor kikisud nyakwara mugia jwanga. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Egweng ka gweng, e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poku pogore, kod Sharon Ong'ao, Tich Ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Biro bedo maber ka anabet mabor ahinya gi nyakoni. Pare koro gimoro amora romo. Ok adwar ringi mana. Asekale mang'eny. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Mbaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Koro wawuoro ni to ka ma ji ong'en mana ni kar kanisa kendo nitie signboard manyiso ni ma kar kanisa. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore? Wadwaro ni mondo jowagi obed piny mondo gitiek wak chandruok aila mwaneno dhi mbele kae. Ji ariyo yangi ni owito ngimagi kama moko ma ok tin ne 54 oyudo hinyruok kaluwore kod tulo manyomuoch Homa Bay. You can see, blatantly, a case of, determination on the part of government to engage in this level of violence. Kweth makero sirikal tesre wuok tung mosuo kod sirikal ewi medruok timbe njore e pacho ka. Nyaka nyoro ni ende okiyudo nyathi adholo pong'o dende. Dichuo moro maki Mombasa bang' tweyo kendo rodho nyamina nega nyathine manyako ma ja higni 2.5 mawachore ni jaode ne obirogo e keny. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kata ne wantiere kod janeno wa mane wacho kacha ni ere kaka ng'ato nyalo maintain kata bedo kod ratil mare cha kuom ranyisi ko ja ratil 75 kako nyalo kete mana kanyo ok oduoke chien ahinya kata ok omede kanye mane wantiere. Erokamano ka isefwenyo ni kilo moro achiel in godo for as along kata mana duration monwanore kata mang'eny inyalo ng'iyo koro mondo make sure ni in gima donjo balance gi gima wuok manyiso ni kaki chiemo balance kaki timo exercise kata kaki chiemo balance kaka itiyo mano koro inyalo maintain level to ka idwani mondo kilo no medre to koro imbalance nyaka bedi koro kaka gima donjo kaka chiemo bedo mang'eny moloyo exercise mawuok to bende ka idwani mondo weight loss obedi to koro manyiso ni chiemo madonjo bedo matin moloyo exercise mawuok koro mondo maintain any mondo make sure ni nitiere balance no kaki chiemo kaki exercise within a period of time to ka ifwenyo ka nitiere gima olokore kata ka ine leave koro ibedo ot mang'eny kata ka ibedo koro itiyo ka ibedo piny mang'eny kata ka koro change the means of transport maybe walk out motorbike to teach to motorbike kichopo timeno TV kichokia kanyodo kichogo kinyi bende the same means manyiso ni koro activity ma wuok oko tin moloyo gigo ma ichamo ye koro balance do manyaka ro kantire imbalance ema kelo weight gain kata makelo weight loss. Adwani wadoga ne chien matin. Wayudo ka thothne oganda wanyalo wito ratil kotere kod tuoche mopogore opogore kuom ranyisi ka ng'ato yudo thieth kaka tuoche mag kansa nyalo miyo ng'ato wito ratil mang'eny mokalo ma thoro ga biro ga kod dangni mar paro biro ga kod kihondko mang'eny mokalo daher mondo mi wuoye wachni gima timore kod kaka inyalo tim mondo mi kik omed chandruoge kaka dangni mag paro maluwore kod kihondko. Erokamano iwacho maber tuoche kaka mana kaka kansa gibiro gi gimulongo ni emotional strain to kendo en multidisciplinary apart from emotional tire bende interactions meke yath to thieth meke cancer and chemotherapy, radiotherapy, surgery, most of that thieth nero and highly intensive. Manyiso ni odhi medo thyroid bedo overreactive. Ka thyroid bedo overreactive, chiemo matin madonjo cha regore piyo nikech tuoche thieth ma type mar thieth meke jatuo mar cancer bedo matek. Koro nikech tekre mar tuoche samoro nyalo heo del, koro momiyo nyaka wang'ini to ere chiemo ma jatuo machal kamano chamo nikech gimluongo ni cancer cachexia kata mana weight loss mabiro ka ndalo ma ng'ato nitiere gi tuo mar kansa nyalo bedo marach moloyo kata mana thieth owuon nikech malnutrition kata kilo malal komedore gi thieth matekre ne ng'eny nyalo hinye zaidi. Koro inyal tim nang'o mokwongo ber ka wang'iyo root cause.
root cause waseng'e ni en cancer kata en the source of treatment kata mana mane koro waseng'e ni weight loss ni biro nikech cancer treatment kata mana diabetes kata mana tuo moro amora koro mano nyaka bed managed mokwongo managed e hospital managed specialist kosebedo managed to koro waketo gimoluongo ni small and frequent meals sana jatuo mayudo thieth mar cancer kapok odhi obedo piny ni oketo chemotherapy kata oketo thieth moro amora e mshipane ma tekre di ng'eny to okwongo cham gimoro kendo wachoga ni kabe to chama a meal in the morning to sama idhi kawo thieth mar chemotherapy bende ting' gimoro kata mana yogurt kata rabolo to gi pi modho nikech dehydration bende en achiel kuom gigo mamiyo kilo lal to chemotherapy kata mana radiotherapy ng'eny gi tuoyo veins manyiso ni gikelo dehydration koro nyaka ong'i ni to ochamo gimoro kapok obedo piny osiptende moko kaka Kenyatta Jaramogi chon ne keto iyudo chiemo moro kapok jotuo bilo chiemo moro to kata kamano onge sami wuok e ot nikech most of the times gitemo mondo gokinyi kapok line obedo mabor bil gimoro to ting' gimoro e bag ting' nyuka moro ma enriched nyuka mokete njugu moregi kata okete pumpkin seeds mosebedo kwa wuoye kata mana mok obedo enriched kata mana chiemo moro koro wacho ni small but frequent energy dense nikech sama ilalo kilo cha appetite be samoro lal koro ok inyal bedo piny gi chiemo mang'eny ni mondo ichamte koro chiemo matin cha ichame to bedo intense obedo intense nade afadhali ting' rabolo gi yogurt kar ting'o soda gi mkati soda gi mkati ok dhi miyi gima rabolo gi yogurt dhi miyi kata mana rabolo gi avocado dhi miyi koro kwaseng'eyo the root cause oyudo medication to koro mondo koro nutrition small frequent meals o ne kako chamo to bende kiko cham large meals at once to kind mouth sauce bendo neni ogagol warm salty water mondo mouth sauce ka odog piny kech rem meke chiemo samoro lungo dhok ka chiemo lungo dhok to bro dwaro ni mondo koro kiko cham gimoro amora kapod nitiere kanyo yudo gani obiro kod ng'ok bende kachiel kod diep samoro daher mondo mi wang'e ne kaka ng'ato nyalo kopogore kod yedhe mimiyo ng'ato e osiptal ere kaka nyalo control wito ratil kokalo kuom diep kachiel kod ng'ok ma bende ni wacho ni en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato wito ratil koro kwa wacho wasewuoyo kuom wito ratil from loss of appetite wacho ni loss of appetite mokwongo te mondo jatuo no cham chiemo mohero to ka chiemo mohero kata kohero rech to koro inyalo kete obed nutrient dense to kendo sama jachiemo chamo chiemo mohero to odhi chame mang'eny matin moloyo kendo bende wang'eyo ni loss of appetite bende ka onyalo chamo chiemo small but frequent meals kendo bende chiemo go eko ocham ma ok ng'eny ahinya koro nausea kata mana vomiting one of the gima chendo ga inya nutritionally sama jatuo ng'ok to olalo gimoluongo ni electrolytes manyiso ni olalo pi koro sama mano timore nyaka bed ni koro imedo ne pi maber maybe kata mana through gimoluongo ni oral rehydration salt mosebedo kwa puonjore kainya kata riwo ORS nyalo riwo chumbi gi sukari ot mayot ORS kata mana pi modho bende throughout nyako yudi kata bende chiemo ma blunt ofulo ni ok en gi mo mang'eny ok en gi spices mang'eny nikech mago ja ting'o dho chun kaso blunt meals kaka mchele rabolo motedi blunt meals manyiso ni gionge gi a lot of fats manyalo miyo koro chunye ting'ore koro the main thing e ng'ok en ni small but frequent kata bilo mana kijiko ariyo kata adek to o retain ber moloyo kochamo san machiel mopong' kasto dhi ong'oge te kasto kendo rehydration throughout the day soups momadho bende en nutrient dense kata mana ka en pumpkin soup moreg maber tinya kata nywas gi avocado kijiko achiel ariyo orome obed piny kendo rit another 1 hour kendo chako tem samoro bende kata rabolo mokik gi yogurt bende mobedo blended kata gi simsim mobedo blended onyalo chamo koro magi kokonyo mondo kik pi mang'eny olal nikech ka pi mang'eny lal ema kelo bende ratil bende lal mang'eny erokamano nyantiere kod Vivian hello penj laktar hello machiegni Mosau. Wakaw mos idhi nade? Adhi maber. Machiegni penj laktar. Koro an gi penjo. Penjo mokwongo wacho niya. Eti ka ng'at maduong' ka ng'ato nigi del mang'eny then ng'ato nigi del matin kasto iyudo ka ng'at ma dende tisni nigi weight mang'eny kasto iyudo ka ng'at ma dende ng'eny nigi weight matin iparo ni problem mane ma nyalo bedo gi ng'at ma dende ng'eny erokamano Vivian samoro emomiyo wacho ni body mass index
body mass index ng'iyo ni to urefu mari gi kilo. Samoro bende bone density to jomoko bende mapek mar chogo bedo mapek moloyo the weight. Koro mwang'iyo ni kata kwa ng'iyo body mass index sire kendo functional test moko mabende nyaka watim. Koro samoro timore kamano, bone density bende nyalo ywayo ratil, kata mana skeletal muscle density nyalo ywayo ratil, bedo ng'ama ne randere chayudo ka kilo ne ng'eny matin moloyo ng'ama chal ni dende ng'eny. Ng'ama chal ni dende ng'eny, muscle density kata mana bone density kata skeletal density nyalo bedo ni nitiere mapiny. Wayudo ni samoro ng'ato nitiere kod chandruok e duonde kata dhoge kaka niwacho mouth sores ma ok onyal njako chiemo, ok onyal muonyo chiemo e yo makare, chiemo ma solid. Moro nyalo ng'ado ne nyikora mogi jongre ko ni kata kok onyal muodo nyoyo, ok onyal chamo kuon, ok onyal chamo gik ma tek tek. En ang'o minyalo tim kata kaka inyalo losne sup kata kaka inyalo regne chiemo mondo mi oyud madini madwarore to yieng' bende. Erokamano, nitiere koro kidienje diriyo, nitiere ma jotuo ma koro ok nyal muonyo chiemo, manyiso ni koro nyaka gibed gi assisted feeding. To ka nitiere ma pod nyalo muonyo chiemo matin to koro nyalo loso consistency. Kendo waseyudo ni chiemo maliw kabisa bedo tek ne muonyo jatuo maduonde kata mana nigi tuo moloyo chiemo ma semi liquid. Ofulo nang'o? Ka jatuo ma nitiere gi challenge mar muonyo chiemo, to afadhali nyalo losne nyuka. Nyuka is one example. To bed thick and enrich porridge. Makoro kato madho mana kijiko achiel to oyudo nutrients e iye kacha. Kendo bende onyalo enrich chak. Chak nyalo bedo rich rabolo kata mana gi yogurt, sinyalo ruwo kata mana gi peanut butter paste, manero bende nyalo yudo blended foods. To kata ka en rech, rech bende nyalo bedo mayot, nyalo kawo rech tiruwo kata mana gi waru kata mana pumpkin, gi mrenda kata mana gi chiemo mayot ikale blender mondo cham. Nikech odoro ni samo okaw kata kijiko achiel cha, to en kijiko achiel moting'o ang'o? Kijiko achiel moting'o nutrients modwaro, makato chamo matin to en balance meal. Moloyo kar chamo kata mana soup kende mar ring'o maonge ring'o matin e iye, manyiso ni koro pi ema dhi bedo mang'eny moloyo the food itself. Koro consistency mar chiemo, dietitian kata nutritionist nyalo tugo temo modify mondo jatuo ni mana matin to pod wasisitiza ni en chiemo matin di ng'eny, small and frequent. Ok ikase gi chiemo mang'eny dichiel, be ok imiye chiemo mang'eny dichiel. En chiemo matin to bende weight loss ok bed corrected in a month kata mana in a week. Nikech en kilo manoselal mang'eny, nyaka ibed very patient mondo the gradual weight gain cha oduogi. Yeah. Amor mokalo, poni ng'ato dwa tudore kodi, wanyalo yudi kanye kod wach mogik manyalo miyo kotenre kod twak ma kawuono. Erokamano, wach mogik en ni lalo kilo mar del apoya nono ok en chiemo kende. Wamanyuru root cause mondo root cause no mondo obed handled. Kendo bendo wabed patient nikech kilo ok lal dichiel. Upper Hill Plaza 5th floor. Kar Doctors Plaza Upper Hill KMA 5th floor wantiere kanyo. Erokamano nya Dr. Phoebe Amor mokalo, kendo ageno ni odiochieng' machielo iboduogi chaki puonjo oganda wakotenre kod weche mag chiemo makare, kaka wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o tuoche kachiel kod thiedho tuoche. Erokamano ahinya. Daktari wacho kacha ni onyalo bedo kijiko achiel, to kijiko achiel no oting'o ang'o? Onyalo bedo bakul maduong' to bakunde ni oting'o ang'o? Ing'iyo madini mantiere kijiko achiel no, ing'iyo madini mantiere bakunde ni. Kik ichama chama ni tek ni yieng' to ng'iane ni to oting'o ang'o? Wito ratil ma apoya nono nyaka ng'i matut ni ang'o makele. Ina mondo medwok ne Dr. Phoebe erokamano mang'eny kuom yie biro puonjo nyikora monge ajwang' ne jogo ochung' ne duola kamoting'o Ben kachiel kod Kevin. Erokamano mathoth ne director na Bob Wafula, producer na Perpetual Koth Nyameja. Erokamano mathoth. To ne intia hera mar chenro mar Penj Laktar. Kik wiwil ni in gima ichamo. Nyaka kendo odiochieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.